nyalo bedo gi Dr. Moi Kibaki luongo Nyachae nyalo bedo gi committee, a special committee mondo ng'iane ni to gin weche mage makare onego bed ni loso. Koro nikech kot nowacho ni kudwa ni mondo katiba ni koro kal nyaka ji dhi e referendum. Teko duok ne jopiny. Yes. Koro mane roadmap ma koro na uyiere. But kanye kama koro Kibaki gi Nyachae winjore to koro Nyachae bedo gi a special committee. Tabu ma koro Nyachae obedo gi committee ne ni gin kaka ne ji osewuoyo mowinjore higni ka. Koro gichako loko kipengele achiel to the next. Koro kanye miwinjo kanyo en Nyachae committee. Kato giwuok ni koro gidhi retreat Kilifi. Kama iluongo ni Kilifi draft. Koro kama gine retreat Kilifi ni giloko gino ma ikoni to gima ne wuok Bomas cha gima ni kane chal nade. To Kilifi draft ne momi wako ema wako kuro gazette ni mondo dhi referendum. Emomiyo referendum ma 2005 na jikoni okwadwar Kilifi wadwaro Bomas. Koro na en yes or no. To kama yes no ema ne gikete Banana. Yes. Kivuitu as a chairman mar IBC ma preside. Kato no kama koro chungwa. Mari ECK, Electoral Commission of Kenya. Yes. Koro no kama ne koni joka ntiere gi no to gin jo machungwa. Jo manigi yes gin jo busy. Kendo piny koro chwakore kabisa. Kampeno tedore. Koro ingeni ntiere kami wacho ni weche mag Kreko no olosi mondo mi obed ni Kreko amana nyisi in full and Constitution and Reform Education Consortium. Matieno mako Kenya mangima ka kuonde tendalo na wan gi divisions. Mag division ka division na gintiere ji adek mene luongo ni Division Based Mass Civic and Constitution Education Facilitators. Usiep na moro mani penjo ka Nyasaye ores chunye kamukwe iluongo ni Collins. En achiel kuom jok mano luongo ni DMCF mano keto kuonde te. Koro na ging'eny e Kenya mangima. Ndalo no yudo ka koro an jakom mar Kreko. Gima notimore en ni seche ma koro Nyachae wuok gi Kilifi nene draft ne. To wan bedo gi adundo tingo kilka maloka. Jomange engineers, dakteche, nikech mondo mi akon ni chik kilose ok ni en okil kende. En jite nikech katiba ni maisha. Mane kaka en ngima jite. Yes. Yeah. Kato king'iyo kata kit katiba manwa loso ni en katiba molos makata ok idhi e law school. Isome iwinjo tiende. Matiende ni the legalese language moro mar okil moro ma wan go ma gala midwa koni go Latin phrases ka. Yes. Mago oketo koko oketo ne plain language drafting. E dhok mane jo Kenya tene nyalo winjo. Tie weche mane chik. The guru mar the plain language writing and the late professor Okoth Ogendo. Wuod Nyakach. Kene ingeni seche moko kwa wacho kamato jiwe mani gin weche onagi ken. Magi ni timo ne jo Kenya mangima. Iwinjo ka ng'eny jok ma wacho gi gin jok ma ochamo rech. Kendo wich gi otimo jere. Eyo mayot ahinya oganda luo mang'eny nowuok oko mar bandho dwaro mar katiba. Gibandho gi teko gi streets to kendo intellectually. Okay, gobuongo gi. Yeah. Okay. Koro kaka plain language, kanya makoni.